Lakini Nyamori ne kao yo mopogore gi mbaka wan. Ini dwa ni wang'i dongruok madhi kaluo mopogore gi telo madhi kaluo. To mano be dhi timore ka onge kata gi chama nikech junyo ka oke wacho maber ni kaka koro Rigathi noparo ni DCP ni ema nomiyo koro gole oko to onge gi mtoka modhi idho. Koro chama ni mikuongi tego mondi ka koro ji donje telo koso wang'i ang'e ni dongruok obiro kata koro chama gore piny to ni koro ji ng'iyo mana tuta. Igen ni jaduong osiepna ma driver. Ing'e ni an youth jaduong Raila Amolo Odinga. E kama puonjora siasa ka nyathi matin madonge. Kandalo moko jaduong Raila Amolo Odinga join KANU to nadhi mapenje ito jakom to KANU mitero wani ok joma nyowa gore go to nonyisa ni nyowa e lweny mano election ma 1997 to wawuok mana gi about 14% of kura omiyo ok wanya yudo telo kendwa kaka oganda maluo nyaka wariwre gi jomoko to mondo wasegore wigni mang'eny nyaka wamiye jothurwa thuolo mar yudo chiemo wayudo gima watero thurwa to sama wayudo opportunity mar yudo chiemo mwatero thurwa no to wang'iye ni wanya tiyo gi infrastructure mar sirikal mar chopo go kuonde mane pod ok wanyal chope. Ineno ka jaduong Raila Odinga notemo kochopo 2002 to chako go kwano to yudo ni from 14% cha kuche no increase only to about 18%. Okay? Mano courtesy of using infrastructure mar KANU. So ochako go kwano. Emomiyo awacho ni nyaka wabed gi strategic leadership mobedo led gi professionals. Ni ka odhi e kura no odhi chung kaka Raila Amolo Odinga. To 2002 no chako dhi dong namba 2 kana namba 3. So gima notimo no dhi join Mwai Kibaki. Kech ne en gi option ma dhi tiyo gi Nyachae mano se sign go MOU kada ne en gi option ma chungo Kalonzo. No dhi ochungo President William no dhi support Mwai Kibaki. Mane already at that time had about 36% of Kura. So out of that no dhi oyudo the infrastructure mane joka nego modonjo go e serikal me mano miembi mwadhi go e referendum ma 2005 ai kane chopo 2007 mane target ne Raila ne chung 97 target ne bedo president 2007. Out of those 10 years no loso mbi moromo moloso network moromo mane en gi kura moromo mane kaka Kalonzo no kosalitiwa moringo gi almost 1 million votes to Raila no yombo gi kura mabor makata kwalo nok nyakwal. Okay? What am I saying? Ni kama kane okawa igni 10 mondo wager Raila Amolo Odinga kuma no ae 1997 nyaka 2007 mondo bed president. Nyaka wang'e ni sani e oganda maluo pok waiko ng'ato moromo mwanyalo wacho ni nyaka onwa kuot gi tong' madhi larnwa piny maduog dala go kumba. Omiyo wadhi wadonje tie William Ruto ka wayud gima wayudo water ne jothurwa dala. At the same time wayud thuolo mar gero kijende kata jotelo makaluo mondo dongre e sirikal ka mondo gibed ni gitegno ma ginyalo dhi e lweny ma higni mabiro ka President William Ruto tieko term ne ma 2032 to wane gi wuod luo moro kata nyaluo moro motegno. We cannot go into election for fun. Ni wan wadwa mana ni wadhi wachung ng'ato kata wang'eyo ni ng'ano onge ng'ama wanyalo chungo sani mo wanyalo gero in the next 2 years mamaknwa piny. Okay? To okwadogi opposition kendo ke Raila Amolo Odinga nyogolo e opposition. Okay? And awinjo ka osiepna mokeyo luongo na osiepege moko. Osiepege go osekonyowa gang'o. Gidwa konyowa gang'o. Gionge kata king'yo feasibility margi mar bedo president. Onge gima wanyaringo doki opposition di tiyo gi jomok nyaterwa anywhere. To wan gi opportunity ma tiyo gi president motegno man nigi instruments mag sirikal mwanyalo tiyo go nyaka ne mondo wakony jowa. Okay. Jared, winjo wacho Nyamori wacho